Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ore hinya kor mga jang kamaro maro mentie ko gwen market ko ma indi eno kinyero ma ching ticha Ario Brenda. Yes. Ching tarika Tuesday. Tarika en kanyo apar kod ochiko. Yes. Dwene ro mara bich igana Ario kod prario kod auchiel. Yakor mga jang yo mundu wa mose ni good morning. Oya ore kamaro maro mentie lunganja sado ya wurseme. Ka chilo kodaka an Brenda Agenyo anya subanyana. Imuru wakoni ni wanche kod ikrok makende mar kelo ni chino ni rima sule mokiny beno chakore sa chiel mokalo chen. Kod tulu no roma pakuruth nyasaye mano wachako go. Ka koro to wadwa chako kod weche go eko manyien mabeno timre pacho ka indi kod gwenge go eko maoko. Wachako kod gwenge go eko mag Kikuyuni. Kama lipot koro yango ni jalopo ga maduon group chesa ne Roma DCP mano migosi Cleophas Malala sando koro wuok tung mosuo kod jatend piny owacho migosi William Ruto mabedo sayo malich mokalo e weche go eko mag nengo mag modhi kata fuel mabedo sayo malich mokalo e pacho kaini. Malala koro wacho ni jatend piny migosi William Ruto nitie kod nyalo kod oteku mar nono ni oduok piny nengo go eko mag modhi e pacho kaini kata kamano en ng'ando elo moling kama tuo komedo mana yako mwandu jo Kenya. Cleophas Malala mabedo ne wuoyo e nyasi moro go eko mag Kikuyuni kocha ne olero ni kabedo jatend piny owacho migosi William Ruto owinjore donjre ores ngima jo Kenya. Kama kaka weche ne chalo nyakoro Mugajwang. Bei ya mafuta sasa hivi Kenya nzima, dunia nzima sisi tunauza mafuta most expensive. Sasa imepanda na shilingi 76. Tangu tupate uhuru hatujai pata mafuta inapanda mpaka 146. Sasa mmesikia wenye malori wamesema hawataki kusafirisha vitu. Magari za miraa sasa zitakataa kusafirisha vitu. On Monday wamesema wanafunga Kenya nzima, hawasafirishi vitu vyovyote. Inamaanisha mazao yenu itaozea kwa shamba. Inamaanisha bei ya maisha itafanya nini? So sisi kama United Opposition tumesema tunamshurutisha William Ruto hakikishe bei ya mafuta imerudi chini. The first proposal tunasema ni kwamba hiyo 8% yenye ameweka ya VAT atoe irudi 0%. We must zero rate petroleum products. Aswa, super, kerosene na diesel. Jambo la pili ni alikuwa ameongeza shilingi 7 kwa kila lita kwa road maintenance levy. Vile vile tunasema hiyo shilingi 7 itolewe. Tungependa pia rais ile shilingi 22 amewekea wale kampuni za oil marketers watoe shilingi 4 au oil marketers profit yao itoke 22 shillings irudi 18 shillings. Tukifanya hiyo mambo yote, bei ya mafuta kwa lita itarudi 189 kwa diesel na kwa super itarudi 187. Na sisi kama United Opposition tumesema tutashikana. Dawa ya kutoa William Ruto ni kuchagua mtu mmoja, hatutagawanyika. Kama atakuwa Rigathi Gachagua sawa, kama atakuwa Martha Karua sawa, kama atakuwa Kalonzo Musyoka sawa. Bora mtu yoyote against William Ruto, tunaomba muunge mkono, si ndio? Jalup Governor e County Kakamega migosi Ayub Savula sani koroto wuoko kotumo suo koda kauga imar DCP migosi Rigathi Gachagua mabende koroto wacho ni osebedo mana kawuondo jopiny kendo ne luongo ng'anyo mondo mi koroto jopiny ne wuogoko mar bago ng'anyo ka gikwedo godo medruok mar nengo modhi. Jatlono kane loso odiochieng'no manyoro koda ka jokanyo mag bunge la mwananchi e gwengego mag Kakamega koroto yango ni nengo mag modhi omedore e piny mangima to ok piny Kenya kende. Bende koroto wacho ni piny Kenya timo duto
duto manyalore mar neno ni nengo modhi odwoko chien. E seche nogo bende ogolo kwayo makende ne oganda jopiny to ahinya rowerego eko mag Gen Z mondo mi kik yie wuondgi koda ka jotelo moko e pacho kaeri mar neno ni gibago ng'anyo. Murkomen for engaging the youth in this tournament. Murkomen, wewe ni waziri wa security. Wale wapinzani wale wanatembea na guns na wana polisi anawalinda, polisi wa serikali. DAG yuko hapa, udhibiti ya polisi mara moja. Naona jambo la mwisho, sisi Waluhya, jamii ya Waluhya tumekuwa tukipigia Raila Amolo Odinga kura, lakini raundi hii kwa sababu Raila Amolo Odinga hayuko, sisi wote tutaungana jamii ya Waluhya kupigia William Samoei Ruto. Mheshimiwa Murkomen, shikilia nchi wewe. Nishike Western, sio shika Coast. Hii hakuna mambo ya kupitia. Yakoro moiko pogre kod weche maket kod mago wago ng'wech nyaka kaunti ma Migori kama report koro yango ni sub county Roma Suna East tendo bila gwenge makono nondhi akota go eko mag Nyasore ma nengo gi dirom milion 18 mabe nondhi kod tendo bila gwenge makono kotendo kod malingling mabe no chwalnegi kod jogwenge eko makono. Report yango ni achije go eko mabe ne otony kendo ringo molal miru kochomo piny libambano Roma Tanzania jopiny ne ogogono kendo ne onyiso tendo bila gwenge makono mabende ne owuok miru kendo ne ochako lawogi kata kamano to ne gitony ka gidonjo e piny libambano mano ma Tanzania. Kota go eko bura ne omaki kendo ne otere tesendo bila moro e gwenge eko mag Suna East ka bende koro bila koro wacho ni gibeling gibro timo maginyalo mabiro neno ni achije go eko ndhi kendo chwadi e do giwacho ni badgi lach malich miwuoro kendo gibro timo pedha ma jo achije go eko ok nyal tony kata matin. Gigolo kwayo kod siem ne jogo eko mabende timo ohala go eko machiko kopuodho ni kata kamano piny owacho ok biling kendo biro timo manyalo mar neno ni ondhi oganda maket kod mago. Today in the morning, we got an intelligence report from the Office of the Public within a place called Kimaega area that is within Kakao, that two unknown persons were ferrying some goods in a motorbike with no registration number, and the goods were suspected to be cannabis sativa. So immediately we go to the intelligence, the officers rushed to the scene, and unluckily, two persons fled away from the scene and entered a maize plantation. So they were not able to arrest them, and at the moment they are at large. However, they managed to get entry into the building. It was a mud house, and upon search, they found 1.5 sacks of cannabis sativa. In another language, bang. They took cheese that has a street value of around 1.8 million. So currently we are having the exhibit in our store, but we are appealing to the members of the public to assist us with information as to where we can find the suspects. Kaporo wantiere weche go eko mag'anyo en ni oganda buora kachielo koda ka weg nyamburko ne jowuok kod chieng'no manyoro kendo bago ng'anyo mane kuonde mopogore opogore pacho kaeri ka ng'anyo makamano koro no weyo ka chenro mag wuoth kachielo koda ka mago hala obedo koda ka rochruok. Ng'anyo makamano no bagi e bomano eko e bombe go eko kamoting'o mano ma Nairobi, Nakuru kachielo koda ka mamoko kama eri e kaka ne chalo do chieng'no manyoro.
Hapa ni wapi? Nyakano mogi kapod wang'iyo mana weche goeko mag ng'anyo ni counties goeko ma Kisii kod Nyamira bende nokodok chien ne chwalo ng'anyo maket kod mago ka weg matatu mopogore opogore kanyakla koda jogo eko ma bende chwalo chien goeko mag wuodhe ne odhialo kendo ne obago ng'anyo maket kod mago ka giywago ngimano ero moidho malich mokale counties ariyo goeko kamoting'o Nyamira kod Kisii. Giwacho ni ok gibidok chien neno ni gisundo piny owacho mondo mi onyal timo manyalo ma ne odwok piny nego goeko mag modhi magibiro kotino manyoro jatend migawo mochung'ne weche goeko mag modhi pacho ka ni Migosi Opiyo Wandayi nobedo koda atwak no ero makende kanyakla koda jodito goeko e migawo no ero mar wuoth kata kamano rochni nobedo wach maber nosundo piny owacho mondo mi ne odwok chien nego goeko mag modhi kod kwana tamalo no ero matine malich mokalo ka nego no ero mar mo mano mar mauta mitiyogo pile e udi to nego ne koro nomedore. Kile tumeona hakuna magari hapa barabara, hakuna usafiri, watu wameathirika, watu wamechaa, watu wametoka na mapikipiki mbali wamefika hapa. Tunaongea rais asikie hiyo mafuta rudishe chini ndio tufanye kazi barabara. Hii mafuta tunataka irudi chini ndio tufanye hiyo kazi. Hata watu wengi wa matuka wameathirika hapa. Hii watu wote hao watu wa matuka wameathirika hapa, wanapita watu wametembea na miguu kutoka mbali mpaka wamefika hapa yani. Sasa tumeomba serikali irudishe hiyo mafuta chini ndio tufanye kazi yetu. Ninaitwa David Mkayo Nyanja, Lomu Nyamira County. Kila tumeona watu kama wamehangaika hapa kwa barabara. Hii mafuta yameleta shida sana. Mgomo wa leo hata hakuna magari tunapanda leo. Kupanda gari, kupata gari ni ngumu. Hata kupanda gari ni pesa 200 kwenda town Kisii. Sasa ni shida sana hata kupata hiyo gari. Pikipiki iko juu sana kupanda. Sasa tuone kama tunahangaika na magari. Tunasumbuka sana hapa Nyamira. Hata dunia mzima tunaona kama kuna shida. Sasa tuone kama tutafaidika na magari. Sasa tunaomba hii ruta atusaidie mafuta yakuje chini. Ndio watu wataandaa kusafiri na vitu vingine vitu. Kwa majina ni Francis Mekundi. Mafuta imeongezeka sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto asikishe mafuta. Mgomo umetuathiri mbaya sana kwa sababu hakuna magari. Tunatembea na miguu, tumesumbuka sana. Mimi nimetembea kutoka Burabu kwa constituency hadi hapa Nyamira. Tuliamka asubuhi, tumetembea, gari hakuna. Sasa imebidi tutumie miguu. Bende e county ma Homa Bay eni joriemb lori ne okodong chien kendo bende ne giwuok oko mar riwore koda ka jowetegi mar bago ng'anyo ma bende koro ne gikwedo godo medruok mar nengo modhi. Moko kuom joriemb lori kawuok Mbita ma bende osebedo ka ting'o kuoyo katere gwenge mopogore opogore koro to ywak malich mokalo ne medruok mar nengo modhi. Itreka koro to oketo ngimagi kuma tek kaluwore ni ohala ma kamano koro to ok konygi. Kane oloso koro ka ute fwambo achiel kuom joriemb lori go ma bende ong'ere gi nying mar David Ong'ong'o koro to yango ni sani chunogi ni gitiyo koda ka omenda maromo 10,000 gi wiye mano eketo mo e lori mating'o kuoyo kowuok Mbita nyaka e bomano eko ma Homa Bay. Gino ma bende koro to giwacho ni ok konygi kata matin. Na ukichekizi magari in fact zote zinalipwa loan. Hii inalipa loan, hii loan na tuwezi lipa loan bila kazi. Unaona? From here now we can just an example hii itoke hapa iende Mbita irudi almost unatumia 50k. Sasa hujalipa, hujakula, unaona polisi hujapea kitu kidogo. Sasa tunaumia sana kama sisi watu wa operators za heavy trucks. In fact Kenya 70% zinatumia I think DSL. Na sasa hiyo DSL ndo hatuwezi pata rahisi. Kuenda Mbita unatoka hapa na kuenda Mbita kurudi mafuta unakunya 10,000, hujanunua mchanga, hujauza mchanga, wewe hujakula, unaenda kwa nyumba bure. Kwa hivyo tunataka hii CS yetu Opiyo Wandayi ingia hii kati ya mafuta umsaidie Kenya. Tuko na huzuni, tunaumia. Natoka Homa Bay nikienda Nairobi. Shida imetuweka hapa, mafuta imepanda sana. Hakuna vile mtu anaweza operate kazi, abiria wanalia, mafuta iko juu.
Ukienda Nairobi tunaweka 16,700. Hiyo pesa inaishia hapo, hata ya car wash haibaki. Pesa ya abiria ukiweka mafuta inaisha hapo. Hata kulipa loan ya gari peke yake ni shida. Tajiri wameshindwa kulipa loan. Hizi magari zote zitavutwa. Tukikaa mwezi mmoja mbili hivi, hizi magari mnaona mpya, hakuna gari itakuwa kwa barabara. Zote zitaenda na watu. Yakor mo gipodo wangiyo mana weche go eko manganyo mag jogo eko mariembo nyamburko e pacho kae ni matingo jowuoth e kaunti ni ma Kisumu. Weche betni opogre matin ka kaunti ni ma Kisumu jogo eko kata jogo eko mantie e sector no mar wuoth no bago ng'anyo kata kamano nok giwuok e apaya kata kamano nitie mana jogo eko machwalo tije go eko mag wuoth manok emane ogolo geche gi odhi apaya ka kaunti ni ma Kisumu chenro koro no dhi nyime yo no makare onge ng'at mano wuok kendo ba kidie ndara kata ne omoko tie gari e ndara ka wang'o to weche go eko mag tije no dhi nyime yo no makare kata kodoko ni nyamburko matiko jowuoth to ne nok malichie mokalo e kinde go eko kata ka bende jopiny bende ne chwalo chenro gi mag wuoth bende ne tinie malich mokalo. Charles Obuya achiel kuom jodito e weche go eko mag wuoth e kaunti ni ma Kisumu lero no mathoth. Nyinga iluonga ni Charles Omondi Obuya, an jakom mar riwruok mag weg nyamburko ma Kisumu County. Waduto wariwre gi jokenya moko kawuono mondo wanyis sirikal ni ok wamor gi nyongesa manyoketi ewi mafuta. Wakwayo ni mondo sirikal mantie ong'iye yore duto mag nyalo duokonwa go mafuta chien. Jokenya sani odire mok nyal. Kata mana gima nyocha walando nwa medo 50% e fare otambre ok nyal tiyo. Kongane Shem Ochuodho, an jakom mar Basback ma Kisumu. Temo kwayo jogo ma wayiero magin jotendwa ma wayiero gombulu mondo gikonywa ging'iye ni to gin yore mage nyalo konyo godo jokenya. Ja-Kenya man piny winjo matek kalure gi nengo momedi. To bende en adiera ni other countries kwa compare tiyudo ka bet bei nitiere piny. So watemo ng'iso jogi ni gi swallow their pride, let them go back to parliament mondo ging'i ni gin yore mage nyalo konyowa godo kaka jok matimo ohala kendo kaka jogo magirito. Peter Onyango Otieno, an jakom mar riwruok mar jotaksi e Kisumu County. Akaw thuolo ni mokwongo mar gone jowa erokamano kuom bedo kod kwe kane wawacho negi ni ok wadwar koko, lakini wawacho ni ng'ato bed abeda kama entie kod gache. Awacho ni en hinyruok ma wayudo maduong' kaka joma timo tij taksi e Kisumu County and also Kenya as a whole. Kalure gi nyongesa manyicha sirikal otimo e mafuta moter malo kabisa. Kora kwayo sirikal ni onego gine kaka ginyalo nono mano mondo duok nego mafuta piny nikech tero mafuta malo hinyo handwa. Ohala mwatimo jomoko kuomwa kawo mtokni gowi, moko kawo loan e bank. To ka ok wanyal timo ohala pile mowinjore mwayudo ohala to nyiso ni lal no miyo moko kuom gechewa inyalo ywa. Lal no bende hinyo familia wa nikech ohala ma watimo kata tich mwatimo ema familia. Kora kwayo sirikal ni onego gine kaka ginyalo nono mano mondo duok nego mafuta piny nikech tero mafuta malo hinyo familia wa nikech ohala ma watimo kata tich mwatimo ema familia wa tegemea. Seche mamago duto timore, jatend migawo mar teko koda kamodhi e pacho kae migosi James Opiyo Wandayi to wuok oko kendo golo kwayo makende ne oganda jopiny mondo mi koro to ne ni ohore kendo giketo kwe makende kendo giwere koda ka ng'anyo masani koro to dhi nyime e pacho kae. Jatelo no koro to yango ni piny owacho timo duto manyalore kokalo kuom tend migawo mare mar neno ni giduoko chien nengo modhi e pacho kae. Seche nogo bende koro to singo ni gidhi bedo koda ka romo makende kaka jokanyo mar neno ni gikonyo kendo nengo modhi oduogo chien e pacho kae. Hakika kuna shida ya dunia, mambo ya mafuta. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais inaishughulikia vilivyo. Tunaomba utulivu na amani idumishwe, na nashukuru sana wananchi wa Wajir pamoja na Northern Kenya kwa jumla kwa kudumisha amani na utulivu licha ya matatizo au changamoto ambazo tuko nazo kuhusu mambo ya mafuta. Nataka kuhimiza watu wote wa Kenya ambao wamekerwa na hili jambo ya kwamba wawe na subira, serikali kuu inaishughulikia. Nikitoka hapa naelekea Nairobi siku ya leo, tumeita hawa viongozi wa matatu sekta
ili waje tuzungumuze nao, mimi pamoja na mwenzangu waziri wa uchukuzi na barabara Mheshimiwa Davis Chirchir, tuwasikize, tusikie wako na malalamishi aina gani, na tujadiliane ili tujue ya kwamba tunaweza enda mbele tukifanya mambo gani, tukiwa tumeshirikiana pamoja. Hiyo ndio njia ambayo tutaweza kusuluhisha tabu au shida ambazo zinatukumba kama mwananchi na kama nchi ya Kenya. Koro mogi kowere kod weche migosi Wandai go ekwen ni moko kuom jodure pacho ka endi bende sani koro wuok oko ka kwedo malich mokalo. Tim mabende yandi tim ni miyo moro mabende ne owang' kod acid kinde ndalo machuok mokalo chien bang' kane oyud kane ogoro tatu kata kido no ero mar jatend piny migosi William Ruto e kore Nyakoromo Kajwang'. Wacho bende ne omiyo jood bura go eko ige owang' malich mokalo ka bende koro gikwedo tim maket kod mano. Gikwayo oganda jo Kenya ni obed jombola kendo girit achiel mar oganda bang' kane nyamiyo maket kod mano ne owang' marach malich mokalo kane jomoko wacho ni ok ber mondo mi oket kido kata tatu mar jatend piny e kore Nyakoromo Kajwang'. Father, nimeamka asubuhi, nimeenda kuona mama moja alifamiwa na vijana kwa sababu ati alijichora William Ruto ana support tutam, na kuna vijana walinunuliwa, although hiyo ingine itafuata, na wakaenda wakachoma mama ya wenyewe. Mama ako na watoto. Asubuhi leo nimeangukia pale Kenyatta, nikaenda kuona Modhoni, na mimi naungana na wewe 100%. Kama wewe unaomba kura kama huyu Ben, omba kura na sera, omba kura na maendeleo kama hii, omba kura kwa kupeleka watoto shule, omba kura kwa kuongelesha wanakwaya, omba kura kwa kuleta mambo ya maendeleo, uombe stima, uombe mambo mengine. Usiombe kura kwa kupiganisha wananchi. Hiyo mimi nakubaliana na wewe Father, nataka nikuambie hiyo ndio mahubiri tunataka tuhubiri. Kwa sababu leo kuna vijana wameshika mama mwenyako na watoto. Maana hata usipigana na mwanaume mwenzako jamini. Mwanaume zaidi ya 5 wakamwagia huyo mama petroli na wakamchoma. Yani it is so sad. Mimi nataka nyinyi wote kwa sababu tuko kanisani hapa leo na wenye wananisikiza, tuombe ule mama apate quickly kafara kwa sababu ameumia sana. Na ni kwa sababu ya siasa ya ujinga. Siasa ya ujinga. Tusikubali kupotoshwa kwa siasa za msingi wa ukabila. Mimi nimeona huko kwetu watu wamepotoshwa, wanajaribu kupotoshwa na siasa za ukabila. Lakini watu wamesema hii serikali ni sisi tulichagua, na hatuwezi kutoka kwa serikali tulichagua sababu mtu mmoja anatuchochea kwa siasa zilizo na msingi wa ukabila peke yake. Tunataka kusikia kila kiongozi sera zake, mpango wake wa kazi, mpango wa kubadili maisha yetu, lakini sio siasa za chuki na uchochezi wa ukabila. Nitawaomba hata nyinyi watu wa Kitui, msikubali, mutigetekire neguo, mutigetekire kuchochewa kwa siasa za chuki ama za msingi wa ukabila. Alafu leo nimelia sana mimi kama mwanamke, kwa sababu nimeona mama ambaye amewekewa petroli na kuchomwa. Wamemchoma kila mahali kabisa, amefungwa mpaka huku matiti kila mahali. Hatuwezi kukubali siasa hata kama ni upinzani. Jameni, muwe na utu. Kamachelo ni jatend migao mar omenda migosi John Mbadi bende koro to wuok oko kendo kwayo oganda mapacho kaeri mondo mi ohore seche go mabende koro to oganda nguru malich mokalo koteno koro ka medruok mar nengo modhi. Migosi John Mbadi koro to wacho ni piny owacho dhi timo duto manyalore mar neno duoko chien nengo modhi. Mathoth ileronwa kora jafombo marwa Justus Adoyo. E kinde gi eki ma oganda jo Kenya dhi nyime kod rokre malich mokalo, e kinde gi eki ma ngima mamalo dhi nyime kod kayogi, ahinya to kotenre koda nengo go eko mag modhi kata fuel mabende oseidho malich mokalo e pacho kaendi,
Oganda jo Kenya no dhi nyime kod chwalo ng'anyo mar tipo e pacho kaendi ahinya to bombe goeko madongo kotelnegi kod maneru maduong' ma Nairobi. Giting'o duondgi malo ka gikwayo ni piny owacho mar Kenya koyie to winjgi kotenre koda nengo mag modhi goeko mabende oidho. Ka bende moko kuom jolony e pacho kaendi paro ni IMF en duolno mabende owinjre koro piny Kenya owuogo mondo mi onyal loyo midhiero goeko mag mo mabende chando ng'ada jo Kenya. Services. I think people have not understood IMF and World Bank. IMF is a fund that advises member states on some macroeconomic issues. Anytime there is a possible shock, they advise. They can offer. You can take the advice or leave it. Now, like in this case, what they would tell you is general, that countries should brace themselves. Countries should look for ways of trying to address the possible effects of the fuel prices. That is what IMF will tell you. They will not tell you, go and reduce VAT, go and add this. No, I have never heard that from IMF. So anyone who is trying to push that agenda is politicizing an already very fluid situation. Jatend migawo mochung'ne weche goeko mag omenda e pacho kaendi mana migosi John Mbadi nodhi nyime kod lero ne oganda jo Kenya ni ere kaka omenda ma higa ka higa dhi nyime kod tiyo kendo loko ngimagi. Where the increase is the debt repayment from 1.36 to 1.50. That's an increase of about 140 billion. That is why you have seen the price, the budget has gone up. It's because of the debt repayment. There is no any other line. It is CFS that has increased. Yeah. We have not increased expenditure. We are actually coming down on expenditure and coming down systematically. Yeah. So, to answer your question, we don't have the luxury to really where to more space to cut. Jatend migawo migosi John Mbadi lero ni piny owacho mar Kenya osetemo karie thoche malich mokalo mar tieko gope goeko mabende osebedo ka duodo oganda jo Kenya mondo mi ngima obi ombekre ne oganda jo Kenya goeko. 3.63 trillion that we are going to collect. 1.5 trillion will go into debt repayment, inflexible. You can't touch on that unless you want to default, which has consequences you don't want to imagine. There is about 1 trillion that will go to paying salary of public servants working for national government. That takes you to 2.5 trillion. You are left with only 1.1 trillion. This 1.1 trillion, 420 will go to counties, minimum, because again, they are still negotiating with us. Now, that leaves you with slightly less than 700 billion. And here is where your capitation money is coming from, health money is coming from, all the money that you take to security operations is coming from here. Kabende migosi Mbadi koro lero ni piny owacho mar Kenya okoling'aling'a ka gitiyo odiochieng' kod otieno mar biro neno ni odwok chien nengo mar mo e pacho kaendi. Kata kamano owacho ni lweny goeko madhi nyime e pinje maoko duodo oganda jo Kenya malich miwuoro. This government is still working on ways to make sure that we don't that the fuel prices are at least stabilized and even come down. But the best solution to this is a solution must be found to address the supply chain. Yeah. And that can only be either stop the war or at least open the Strait of Hormuz. Yeah. And who has the capacity to do that? America, possibly with Iran. Yeah. Those two countries. It's not President Ruto. Kata kamano penjo maduong' en ni kaponi lweny maket kod mago dhi nyime to piny Kenya biro so wiye kure. If this is prolonged, it will be desperate times, which may call for desperate measures. Some which may hurt us in the long run, but we may, when you are now surviving, you may look for ways of survival. I remember during COVID time, we had to look for ways of survival. They were not for the long run, they could not help us in the long run, but in the short run, we had to look for measures of survival. We may even now ask for intervention from World Bank and IMF. Countries which cannot really be able, economies which may not be able to absorb the shock, may go to IMF, may go to World Bank. That's why they were created. Nekala TV ko ke kar jot mar jatend migawo mochung'ne weche mag omenda e pacho kaendi e bore Nairobi and Justice. Lagos Kalkanyo Brenda Pradik
bang' sa achiel maket kod maindi. Nyakoro magi kanyo ma wachopo go e giko mag weche manyien. Abendo okelo ni kugwen maket kod mano. Kata kamano ng'e ni weche gi pod odhuro gintie kabura. Inyalo dogi kang'o mo kanyo sa di Brenda? Sa 7. Sa 7. Sa 10. Achiel. Oh, mutieno. Sa 3. Sa 3 mar otieno. Kanyakla kod kugwen makiny. Kanya sayo nyalo ni. To nyalo no. Yes. Wakawiyo machok nyakoro mga jong ka waduogo to amino no geko magi to boke mabende weche motimre pacho ka indi kod gwenge ma oko. Pani kono mosare wabedo kod twak manimba mabende bro dhi nyime nyaka stigo eko ma biro mbele kanyo. In mabende nikete Kala TV ogo niro kamano dungan just Sadio would seme. Rachel kono kan Brenda Kenyo anyasuba nyana. Nyasuba nyana. Good morning. Good morning. Wakawiyo waduogo. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida main godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola maimi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 07 91 26 1377 0791 261377 kata 07 aboro 00 77 0788 007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich sa 2 okinyi nyaka sa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre sa 2 okinyi nyaka sa 6 odichieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com.
Machine kendo hanya kon mga juan kamar mara maintie okinyi ni rima ket kon mayombo sini good morning oyaure. Chionare kamar mara maintie. Kamar mara maintie beni woke county no Mama Bay. Beni woke county no Masiaya. County ma Migori. County ni Kisumu. County ma Nyamira. County no Kisii. Nairobi. County no Nakuru. Ekin mama komato. Ora ki machiegni e ronono ge koma go boge nyakoro mga juan. Babende wacha kodo boke nero mano ma Daily Nation. Yes. Weche madongo mabende no kodhi nyire nyimo boke neri. Jo Kenya do thuolo mar bedo boke. Kawuono. All for bad reasons. Exactly. Aneno ge kanyo moko kuom gini apiko, moko kuom gin tie diro tie nyamburko moti mopogore moro be lidhe dot. I don't know whether you sing. Okay, be makoro oneno mana malich. Okay, moro ne lidhe dot kai. A man peeps through the entrance of a closed shop in downtown Nairobi. Weche odhiere nyakoro mga juang. But kanyo be okobe moro bo maki. Police arrest a protester outside the Kenya National Archives yesterday in Nairobi. And then but the Kenya ambulance moro be jopiny gikowe koso gingone. Inyalo kawo thuolo moro mingi e jaja ne to gikowe koso ging an ambulance driver passed rampaging protesters in Kitengela. Okale kindi jonganyo go ekoma bende ok tijgi yot. No mo kedo chieng manyoro. No mo kedo chieng manyoro nyakoro mga juang. Wach maduong' Brenda man no boke ni eri timo mokwongo en ni total paralyzing. Was it total? Total paralysis. It was total in some places, but not all places. Here in Kisumu, everything was just. Not apart from few mabende samoro ne lura kukutiro nyamburko gi ndara. Yes. Kata kamano ng'eny Kisumu kato ne jiri adhi anyime. Koso ja boda boda no kutinyi. They just carry you. And then pin kanyo return of goons. Then down. Deaths, injuries, violence and destruction as thugs take on police officers. Toge no ne, jino enyore, lweny ne otedore nyakoro mga juang. Kethruok mag mwandu be jo Kanyaram ne one, e kindego eko mabende koro jogo eko ma jo maundu ne rakre kod apisas mag obila e bome mopogore kamoting'o Nairobi. Kamoting'o mano Nakuru be. Nyaka Nakuru. Then business shut. Day of losses for traders and farms. Kenyans keep off work while looters invade premises. Eno dichieng' nero ma oganda jo Kenya no kwepo dhi tije e kindego kuma jo maundu ma koro no dong' e bombe kane giranda kendo ne giterrorize kata ginyo ngima oganda mopogore nyakoro mga juang. School disrupted. Learners in day schools told to remain at home to ensure their safety, missing vital lessons. Kindego eko nyakoro mga juang boke ni yango ni nyithindo mapsome skundego eko ma ji dhito duogo koro sombgi odiochieng' manyoro e kunde mane ng'anyo gi nyime no okethore kane nitie luoro ni samoro ngima gi ne nyabedo andaki. Yes. Ruto takes action. President convenes meeting of top state oil industry chiefs to seek a solution to transport crisis. Piny owacho bende koro riethoche ni gitimo mag nyalo mar biro neno nyakoro mga juang ni weche gi mag modhi koro losi kendo ng'anyo kodhi nyime. Ibiro paro ni chieng' manyoro gotieno Brenda ne nitie dugruok mar paro kind jatend migawo mochung' ne weche mag modhi Opiyo Wandayi kod jodito go eko mochung' ne weche mag wuoth. Kebecha no wacho ni with all due respect. Yes. Wadagi kendo wadagi. Ok ne wawinjore. Itie mar ariyo nyakoro mga juang. Total paralysis as Kenyans demand lower fuel price. Jo Kenya no dhi apaya bombe opogore bwana moting'o ng'ani tipo ne chal mag tipo waziri ajo. King'iyo wang'e maber to chalo wadu. Kindego eko ma jo Kenya kono dhi ndara nyakoro mga juang kendo ne gibandho ni piny owacho oduoke piny nengo mag mo. Ne gidwoko mano mar super. Siling 10. Gi siling 10 kasto nengo mafuta. Gotonglo 6. Nengo mafuta mitedo go madani tiyo go dala kocha. To koro medi. Gi siling 30. Kod 8. Gaboro. Who's fooling who? Someone is fooling someone. Wach mafuta nero lak nyaka ite mar 3. Kaw thuolo mar mondo mi som kindego eko ma jogo eko marimbo loche madongo bende koro nodonjo e ng'anyo maket kod mind. Giwacho ni gibe gihinyore. Pichni ochakre ite mar 4 nyaka mga juang nyaka ite mar 5 manyiso kaka ne oganda jo Kenya ne bago ng'anyo. Yes. Aneno youth in Kitengela piny kanyo. Piny kanyo aneno riot police in Shauri area on the Eldoret Ruma Kitale Road. Wano gwego kuma Eldoret be ng'anyo ne otedore. At a certain Nakuru Eldoret highway yesterday,
following the Matatu strike. Then protesters attempt to block a private motorist during yesterday's public transport transport operator strike. And then Pinkanyo stranded passengers at VOK stage area in Mombasa. Jogo ekoma bende nye wuotho korone jopiny ne wuotho kod tiendgi ne gichida chida. Then bonfire lit by residents at Matatu operators protest against high fuel price yesterday in Kitu's town, Kirinyaga County. Yodonjo ing'ende. Then Patekanyo. Police arrest a man along Moi Avenue in Nairobi during demonstration against high fuel price yesterday. Okay, moro kanyo wapene okole ngore, ongwane kanyo melikala nyakoro mgajong. And then protesters lit bonfire barricade section of Dagoretti Road yesterday in Nairobi. And then Pinkanyo Brenda. Youth in Kitengela carry a tree log as protesters barricade road during yesterday's demonstration. Then Patekanyo man holds up a burning mattress. Dual protesters against high fuel price in Kitengela, Kajiado County. Malukanyo? Police officer confront Malo. Just that one. Police officers confront a man at Kimbo area of Ruiru, Kiambu County. Which you know Kuyota. And then Patekanyo, 2 men suspected of looting in a police vehicle at pipeline area on the Eldoret Huruma Kitengela. Okebe mokari mabene no ngwan kodobi la ketich kod gini ne gikaw mwandu ji mok mekgi. Gikonyrego bende kuro ni Mariam. Ni Mariam. And then bath gikanya no ji mangeny ka wuotho jomokre mondigni wacho nango Brenda. Commuters walk as private motorists drive along Jogo Road in Nairobi yesterday. Ji kuro ne wuotho dagi tiendgi nyakoro mgajwang ongi gima degi tim. Eka atout kata conductor secures passengers' luggage on a public service vehicle in Kisumu despite the nationwide strike against high fuel. Kisumu teach na de nyime neno kanyo ka conductor idho malo kanyo otuo mwandu gidwa dhi jomadhi Migori dhi jomadhi Siaya. Then Muik Brenda. Police arrest a man outside the National Archives yesterday during the demonstrations. Jomane owito ngimagi report kotenore kod nyorni gin oganda madromo ang'wen. Eka bura no hinyore to moko sani koro ni tesendo bila mfuko. Itimara auchiel Brenda. Itimara auchiel poreno weche goeko mag ng'anyo. Fuel protest paralyze learning nationwide. Chenro mag somo no bedo koraka ng'ikruok kod chieng'no manyoro tanyenye skunde goeko maji dhi to duogo. Learning in several parts of the county were disrupted yesterday after both private and public day schools suspended classes over safety. Negineno ni ber mondo mi kik nyithindo hinyre to gibed dala kuom ndalogo eko ma ng'anyo dhi nyime. Ite mar 7 en lendo. Eka ite no mar 8. Goons hijack protest, unleash violence on innocent Kenyans. Ojoge kuma richo kendo jomecho makoro ne wachore no donje e piny odiochieng' manyoro kendo ne gihinyo ngima oganda jo Kenya ka gibende ne gichuno gi gikwalo mwandu mopogore kuom oganda jo Kenya. Nyaka Nation Media Group ntie covering the protest. Jofwambo mago mag Nation Media mabende no hinyore odiochieng' manyoro. Hundreds of thousands of Nairobi residents was stranded yesterday morning as Matatu Owners Association MOA withdrew vehicle from road to protest the high cost of fuel. Thika Road. Boydo report market code mano most ne jofwambo mabende ne oyudre kumarachi odiochieng' manyoro anyate bure Nairobi. Itemaro chiko Brenda. Itemaro chiko gin lendo. Ka itemara par wan gi Ruto's plans on jet as strike cripples transport. Before President Ruto left the country for Azerbaijan on a chartered luxurious private jet on Saturday, there were all indications that a nationwide strike called by transporters would cripple the country yesterday. Yes. Otemo yango nyakoro mngajwang ni kindegi ekimogana jo Kenya dhi nyime kod bago ng'anyo ka gidwaro ne mondo minengo mauto dok chien. Jatend piny Migosi William Ruto to pod dhi nyime kod timo limbe e pinje mopogore kotiyo kod ndege go eko banyadhi maliche mokalo. Ofuyo mane kod lwasi nyakoro mngajwang. Osedhi kendo kod dew. Bathi kanyo But the Kenya president convenes crisis meeting over high fuel prices. Mano romo mane ke Ruto bedo godo nyoro koda ka jokanyo e sekta mopogore mano kotenore koda ka weche go koma wuodhe makacho peri. Ikaw thuolo mari kendi somo kendi nyakon Mngajwang ite mana 11 Brenda wacho nang'o? Gin weche lendo mopogore. Ikaw thuolo mari mondo mi noni to gin lendo mage nyakon Mngajwang
Ite mara par kod ariyo. Musician Rahel Wandeto dies at KNH after heinous attack. Okay. Gospel singer Aresho Wandeto was attacked and set on fire by unknown assailant 3 days ago has died from her injuries. The artist, who suffered approximately 70% burn, died while receiving treatment at Kenyatta National Hospital. And the same lady Manogoro Tatu? Yeah, the lady Manogoro Tatu. Kuro. Okay, fine. Kika uo adi nyime. Batakanya, court? Batakanya Otokanya, the ex-Nairobi Hospital chairman gets access to frozen accounts. Kauthulu Marimono Mengi, Iktema na Park Rodek Brenda. Nitema na Park Rodek in Kanyolendo. Park Rodario, a Park Rodangwen, Pajosomo, called Pajundiko. Yes. If I can see well. Eka Kauthulu Marimono Mengi, Pajosomo. Eka boke mabalangbe no chakre eite mambele kanyo. Wichike koma ngima, wichike magudusruok. Wichike ngima nyiteno ke koma pokonyuol nyangi efeki nyarito mihichi. Gimose nyuol bende nyangi efeki nyarito ero makare. Boke mabalangbe ber. Gini ber donje uru. Wichike koma ngima. Nipoda nyime wichike mangima. Yaka utulu Marimono Mengi. Kaka weche mangima gweko omite koma lich mokalo. Eka ite bathe kanyo ite mara par kod beach pajeso mokot pajondiko podolak. Kanyo gigoro mar Katu. Yes, Brenda, wacho nango? Administrative of Hamuz. Local taxes. Machliel ka? Machliel mawe. To gitingo pump mag fuel. Japiny tidio, idio kaka japiny idio ka. En mi role ebo nini mar fuel kanyo. Idio ma siling maen godo wuok te. Pole. Mach to wako koni mawe. Idio ma jega to gin mana jega gionge node. Japiny odhier. Na piny kale matek nyakula mwejon. Ite mara par kod auchiel wacho nango? Ite mara par kod auchiel. Today on the history. Today on the history. Chieng' tarik 19 dwe mar abich higa 1998. Ang'o mane otimore? Kanisa Sasiwo Saga. Sasiwo Saga Ramgolan of Mauritius did what? Is met at Nairobi Airport by Kenyan's Minister for Economic Planning and Development, Tom Mboya. Yes. The Mauritian leader stopped over en route to Port Louis after attending the United Nations General Assembly session, at which the newly independent island was admitted to full membership. Okay. Yeah. Mago sigana nyinge moko samoro okuyot somo nyakon mobejon. Eka ite mara par kod abiriyo weche mane counties. An abusive man bid to run grandfather's estate flops. Jal mokebe moro mabende ne ochaji ne nogaga jaode kendo ne okoti maber gi mwandu mag gi sani koro dwaro na mare mar tayo estate mane wuon gi owene koto witoko kabisa gechen abusive. Why former soldier accused of spying lost payout bid? Jadito moro mar weche mag lweny machon mabende samoro ok nyal ling kod wach ngen spy ok onyal ling gi wach sani koro. A former Kenyan army soldier claiming he was mistaken for a Tanzanian spy and unlawfully imprisoned for 6 years during the President Daniel Moi era has lost his compensation bid. Pole. Then Chimaksomo MP wants 3 cluster 1 school in Diwa. The MP Martin Owino has petitioned the Ministry of Education to upgrade at least 3 schools in the constituency to cluster 1 status, arguing the area loses its top student to schools elsewhere. You know Diwa? I know Diwa. Any school mwanyalo keto, wanyago simu sani? Any school Mandiwa has. That has a name. Lungu no. Odibi odieri. You want to know Martin Owino do school? Tonge kata school minyalo manjangjang. Do they have enough equipment and everything manyalo? Actually, angima dwaro a school with a name. For example, Mbita. That's a school with a name. A name. Maki watch on to it resonates with me. Martin Owino, good morning. Kiluni school. Wanyapogo ne mazeno but. Exactly. Itomana parko da boro police in Kainuk for foil raid.
recover 144 stolen animals. Obila gwenge koma gweng Monica Inuk saint ko ne oyudo jamni moko mok tin ne 145 babene ne okwal. Piny kanyo nyongo wacho nango. Nyongo succession, ODM leaders reject negotiated democracy. A section of Orange Democratic Movement leaders from Kisumu County has told the party leadership it will not accept negotiated democracy in the 2027 race, saying residents must be given opportunity to elect leaders of their what? Of their choice. Moroni MP James Onyango Kuyu is sent Kisumu Central ally or colleague Joshua Oron and more than 20 ward representatives vowed to defy the party's position if nominations are not free and fair. Oron Oseluor. Mr. Koyo, who backs Oron's bid, cleared that he and the others will not accept a boardroom decision that hands another person a ticket direct. Why have they started so early? What if they wanted to give him the ticket direct? Why if he's not famous? Or maybe popular, the right one? Yeah. Why is Oron fearing? Penyo mang'eny malong'o. Corona. Group sues ticket farm over Galakash. Mago weche machino nite kanyo. Ka thuolo mari mondo mi ite mar 19. Gin kanyo lendo mopogore opogore. Ite mar 12. Ite mar 20. 20 weche motimre e pinje go ma oko. No vaccine for new Ebola strain as death toll it's 87. Trump. Uganda confirms case involving a 59-year-old man in Uganda. Our neighbors, Mayo. Ebola. Uganda beto gin ga señor gin ginya ite mara pa radio korachel. Gin weche go magwala. Treasury to wait longer for 244 billion Safaricom windfall. Eka ite mara prayo kodario. Ite mara prayo kodario. Gin kanyo stock exchange ka komenda ringo. E bombe madongo donge pacho kaindi. Prayo kod adek. Agata meli kod kwan nyakora mgajong. Eka ite mar prayo kod angwen lendo matindo kod ya mama goro lalgo. Yes. Wachakore kanyo geno gidhi dhi nyime nyakora mgajong. Ite mar prayo kod auchiel gin tuke. God in Wonderland as fans sent record extending 22nd title. Gor Mahia fans support their team during a football match. And then Itemara prario kod Berio. Yes. Yego comes good in his Africa swan song. Yes. Then Manama Pio Iteno Mugi Kinyakoro Mugajwang start to know opponents in 27 AFCON. Yes. Wagome chege kuma bene ni itenieri obokeniri mano ma Daily Nation. Mapepe obokeniro mano ma Standard gesta ni koro tulo kwaneka ni kodwa nyakoro mugajwang. Obokeniri mano ma Standard. Wachmo midwong en mana wechego ko mag strike manyoro. Ng'anyo. Wacho kanyo ni total shutdown. Was it total? In some parts. There was no transport, no business. When you say total, it's national. Partial shutdown. Okay. Because in Kisumu, Awe miyo jo Standard. everything was just okay. Korgiwacho ni wechege kuma no inyira inya security. 4 people were killed. 4 people were killed, several others injured, and property destroyed during the protest. Businesses in major economic hubs remained closed amid fears of vandalism and looting. Education kataweche magsomo. Schools were shut, others recorded low attendance due to security concerns and transport disruptions. Transport kataweche magwuoth. Many Kenyans were forced to walk to work after matatu operators withdrew their services. Mogik, economy, weche mag yuto. The economy is estimated to lose about 3 billion for every day of demonstration. Correct. Itemarario, Theatre of Hope, how silent Tana River ward came alive to save lives. Bura Sub-County Hospital operating theatre had remained dominant for nearly a decade. Which mangi magwe kibosomo itemarario. Ekabate kanyo, Echesa donamo. Echesa wants negotiations on extortion case. Former Sports Cabinet Secretary Rashidi Ichesa businessman Joseph Hedrick Swaswa
has filed an application to block a prayer by the Director of Public Prosecution, DPP, to withdraw a 240 million extortion case, pitting the two against Kakamega Governor Fernandez Baraba. Penkanya gospel singer Rachel Wandeto succumbs to burn injury after brutal attack in Mwiki. Pole. Eka iteno ero marangwen. Ginwechego mag ng'anyo, Ruto under fire over silence as transport crisis paralyzes nation. So if okay, mbona tima chikre match mage ni kanya kora magajwa. Koro jachiendere ni lware majino. Wali jachiendete mago. Eka itemara beach. Economy suffers billions in losses as businesses remain closed. Ewe yuto mag jo Kenya sani koro inyere marish mokalo ekinego ekoma koro ng'anyo mag fuel ne dhi nyime nyaka magajwa. Eka itemara uchel. Protesters over fuel prices leaves trail of death as night talks collapse. Twak manyi bedo gotieno nombe mora penye. Education is at transport crisis keeps learners out of school, weche mag somo. Mane wasomo mbele kanyo, mabende koro nok nyadhi nyime yo makare, weche mag ohala nok nyadhi nyime yo makare. Weche mag wuodhe. Ite mar abiriyo weche mag wuodhe, bende koro ok dhi nyime yo makare. Ite mar aboro. Public service vehicles owedhi tich, Nairobi. Nairobi, kakoro thoth ojende mabende samoro gimare timo onge, okawo adhula. Koro gweyo barabara kata apaya. Ite mara ochiko Ukambani greens to hold as fuel hike anger spills into street chaos. Ukambani kocha bende lweny ne dhi nyime nyaka magajwang kane gikwedo weche go eko mag modhi. Pichni mopogore ka thuolo mondo mingi kaka wanda jo Kenya ne chandore, wanda jo Kenya ne ng'anyo, pichni go eko kata tipo go eko ibo yudo ite mara pa. Thuolo mondo mingi kendi weche go eko maket kod mano. Eka iteno ero mar 12 pajo somo kod pajo ndiko. Oh, did I skip something? No. Ruto has sent push for African seat at the UN Security Council. Jo Kenya ngine kudo winjo wach Ruto. Businessman charged with 150 million Western land fraud. Ite mar 12. Ite mar 12 pajo somo gi pajo ndiko Goro mar Katun. Linda Mwananchi. Gilinda ground. Tiende gotwe. Yotai. And they want to walk out. Jo Linda ground no wacho ni giwe nying. Koro kikuluongi ni Jo Linda ground. Koro gin jo ODM. I think that was bright of them. Okay. Goro mar Katun ni kinyuloki. Should Kindiki be Ruto's running mate in 2027? Yes. Yes. Ite mar kod when Ruto political future hangs in the balance and this is why. Kathulo mari mondo mesom pajo somo kod pajo ndiko no laka nyaka mbele kanyo. Man like kod weche gi ko mag debate oboke mabalang weche gi ko mag omenda kod fuel go eko en tiembele kanyo kod magajwang Kathulo mari mondo non weche gi ko mag oboke mabalang mar standard ng'iyo weche gi ko mag yuto kata economy kod weche mag somo tiembele kanyo oboke ni mabalang. Ite mar 26 kaka omenda ringe bombe opogore ite mar 26 27 gin weche gi ko motimre pinje maoko. Trump says clock ticking for Iran as peace negotiations stall. Yawa, weche mag twak pod kethre to Kenya nyere. Somaliland's big moment sparks debate. Gweno be boyo kanyo. Eka ite mar 18 Brenda. Gin lendo mag ute fwambo mopogore. 29 ga Jamili kod kwan. 20 kod Pradik kod lendo mag ute fwambo. 30 kod achiel. Lendo mag ohala matino. Welni matino tino chakore. Gila nyaka ite mar 30 kod 2, 30 kod 3. Nyaka itino ero mano ma 30 kod 4 ya mama goro lal go en jala achiel. Claudius Matengo Oyo. Ibro kowe ka wiyo mugi kanyi. Not yet. Ite ma 30 kod 5 en lindo. Thuolo mari mondo mi non eka tukio chakre ite ma 30 kod 6, 30 kod 7. Yes. 30 kod 6. Kenyans now shift focus to Commonwealth Games after shining at Africa meet in Accra. Eka ite ma 30 kod 7. World Cup duo Ghana, Cape Verde, not among Nations Cup top seeds. Kathuolo mari mondo mi ng'i weche maket kod mano nyaka kod magajwang. Biero jezi go.
Oh, this guy's crying. Holy. Ghana players celebrate after a goal against Germany during an international friendly in Stuttgart. Is that guy celebrating? He looks like he's crying. I thought he was crying. Yeah. Can get like a celebration. Ite manomar predict about world body fats. Kenyans refs as Maura gets IBA honors. That guy looks young. Yeah. And then Ichenero Manomar Pradekodo Chico, new motorsports body up and running with autocross or action. Fight for survival is now down to 1 slot. As Bidco Sofapaka asked. Yes. Itemogi Kanya Kolmagajuang and police bullet reigns supreme as Financial constraints shock team. New Kenya Police Bullet celebrates after winning the Women Premier League 2025-26 title On Sunday. Oh. At Police Apostolium on Sunday. Even more ago. In Sunday, na imeti monade. Jakono mojong parne nyalo ka othulo mari mondo mi manyo oboke gi kimano winjo kolombi wantijo en mana lidhoni. Kaka chalo. Mane ito boke kinjo ka odonjo ni timanye tibet kode piny tingiyo pichni kaka ne ogala jo Kenya ne ni apaya ndichingero manyoro. Yes. Brenda nkod wach. Aonge koda wach. Dakos kalganya chiel. Mano toka sariyo mar okinyi. Kugwen market kod maindi. Wageno bedo kod twak kod wendwa, mabende gino jiende matindo. Gido pim nonti pachgi ginango kutende kod wechgi kumag modhi kod fuel. Mabende sani medre pacho kaindi nyakwana mga juang. Yes. Pile kapile lungani Justice Adoyo an Muur Seme. Kachiel koda kan Brenda Agenyo anya supanyana. Wamor kechikete Kala TV kamora mora maintie parni podi in kod thuolo. Inyalo kono wane yudo wanade kamora mora maintie. Jo sianyo yuak ni waonge yamo waseduogo. Jo Migori, jo Homa Bay. Yes. Jo Kisumu County. Back! Full fleet. Kabisa. Who cares? No one. And your name should be? Brenda Agenyo Nyasuba Nyana. Bata kocha neno studio mara riyo kocha Elizabeth Anditi. Msichana bomba. Gangari. Yes. Amekita mizizi. Ameamua. Kiswahili mwawenu ujaseme. Chinya Homa Bay. Pole. Waka uye machonya nyakona mogajong wadu kanyako twak manimba. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Bein kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credits Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama uting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 0714 495 674 0714495674 kata 0728683855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Bain kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 07880007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria Tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odichieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama uting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials